loch makamanero mabende kori nene tipo ni kanyero eni koro oseyangi ni Hussein Mohamed jatelo kanyero mar FKF mano kanyero tielo mar ariyo mar yiero kuma bende tielo ni mar ariyo mabende koro yange kaka jatend FKF oido kura maromo 60 kod abedo mendi kanyo tok Doris Petra kod Barry Otieno ogoyo badge piny kaluore koda wach makamanero tielo mokwongo mar yiero ni Barry ne ntiere kod ombulu 10, Shimanyula 4, Petra ne ntiere kod gi 31, Hussein 42, Kempes 2 kod Alila mane oyudo ombulu 1. Par kanyero njalocha idwaro mondo bed kod gi 40 kod 6 mane kaka weche koro chalo Kasarani Stadium kanyero. James Opondo japicha pod ntiere kanyo kendo obombedo mana miyo wa sigana noero bang'e. Gisani to wadhi mana yweyo machok waduogo bang' kinde matin kikidhi mabor.